Jatend migao mar pur Mithika Linturi okwedo weche matude kod wach mbolea ma bandia mosekelo ng'ur kowuok kuom jopur ma pacho ka. Linturi machiwo twak nende chiwo twak e nyim komiti mar od bura mamalo mochung' ne weche mag pur ma bende winjo paro mar dwaro thiche oko okono onge tudruok moro amora gi mbolea ma bandia. Watudore achiel kachiel gi jafwambo marwa Chris Owino e yor simu mondo ofuonnwa ler ewi chal mar twak ma kamano. Chris Owino, kapo ni inyalo winja, inyalo nyisowa ni to twak mane ochakore okinyi nyaka sani, ang'o giri mosewachi to Linturi owuon to wacho ang'o ewi mbolea ma bandia? Erokamano Milton, kawuono en odiochieng' mar ariyo mar bura mar sicho oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi kaluwore kod weche mag mbolea ma bandia e nyim komiti mar ji 11 ma otelne kod seneta kata jaod bura mar kaunti ma Marsabit Naomi Wako. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar ariyo kendo en thuolo mar Linturi kod kweth mare mar chopo e nyim komitini kendo kwedo seyo ma itudogigo kod jaod bura ma Bumula Jack Wamboka ewi mbolea ma bandia. Kane ochopo e nyim komitini kar saa 4, Linturi ne owacho ni e thuolo ma ose mako lemo mopogore opogore e piny owacho kaachiel kod lemo mag telo kaka seneta ma Meru kaachiel kod jaod bura kuom higni 15 mokalo, onge weche mag mibadhi ma osetude kendo osebedo ka otiyo apisego te osetiyo gi chuny achiel kendo osetiyo e yo maratiro ma onge weche mag mibadhi mane osemiene e kinde mane otelo e lemo mopogore opogore e pacho kae kaachiel kod sirikal. Ewi wach mbolea ma bandia mae en wach maduong' momiyo idwa tere pacho. Linturi ochung' motegno ka owacho ni oonge kod teko kendo ne onge kod teko mar chuno duol mochung' ne kadero mar mbolea ndero mar mbolea kod cham e pacho kae NCPB ewi wach mar mbolea ka owacho ni onge tudruok more mare achiel kachiel kod wach mar mbolea nikech mokwongo en ne ok onyiso duol mochung' ne pogo mbolea kata chiwo tenda mar nyiewo mbolea mondo onyiew mbolea ma bandia. Owacho ni en oonge kod teko ka jatend migawo mar chuno jokanyo e board mochung' ne weche mag nyiewo mbolea ne onge kod teko mar nyisogi ni nyieuru mbolea ma kamae. Ka otemo mana thegore kod weche mosebedo ka itudego. Oramo ni kaluwore kod katiba, kaluwore kod chike matayo nyiewo mbolea kaachiel kod weche mag orak, jatend migawo mar pur onge kod teko moro amora mar chuno bad migawo kata na board mochung' ne kelo mbolea e pacho kae ni okel mbolea ma kamae. Mano en tich mar bad migawo mochung' ne kelo mbolea kata board mochung' ne kelo mbolea e pacho kae, ka bende oonge kod teko mar nyiso dero mochung' ne cham kata NCPB ni ous mbolea ma kamae, ka owacho ni ng'at ma onego bed ni ting'o msalaba en mokwongo board mochung' ne kelo mbolea, mar ariyo en board mar NCPB mane oyud kod ketho mar uso ne jopur mbolea ma bandia nikech en kaka jatend migawo mar pur oonge e board mar NCPB mane uso mbolea. Koro jok monego bed ni ting'o msalaba en NCPB manodero mochung' ne cham kod uso mbolea e pacho kae, en gin ma nyaka giting' msalaba. Bende owacho ni ewi weche duto mitudego gin weche mag siasa, to siasa gi nochakore e yiero mar 2022 e kinde ma piny owacho mar Jubilee, to moloyo mowacho ni e kinde winjruok e kind ogai mar Azimio kod Raila Odinga kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Owacho ni kanyo ema midhiero mage ne ochakre e kinde mane otem chune mondo osir lwedo ogai mar Azimio mok jatend piny William Ruto e yiero mokalo. Koro kane otamre siro lwedo ogai mar Azimio Raila Odinga e yiero mokalo, kanyo ema ne sirikal mokalo e bwo jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne ochako chenro mag ketho nyinge, chenro mag njawo nyinge kata ng'eno nyinge kod chilo, make kendo sande, kelo weche moko ni osebedo ka weche mag mibadhi miene ka owacho ni telo piny owacho machon ema ne ochako chenro mar ketho nyinge kaachiel kod mieno nyinge chilo e mbele jopiny. Kanyo ema ne midhiero mage ochakre, bang'e to nyaka sani pok osebedo ka obedo yo maber e mbele jopiny nikech chenro mochido mag sirikal mokalo mar ketho nyinge. Ka bende owacho ni ok en adiera ni ne obuogo kata ochuno jatije maduong' mar kambi mar Kels Chemical mondo okaw osigo mar uso mbolea ma bandia e loye, ka owacho ni en ne ok oromo kod jatije maduong' mar kambino kaka jatije mar kambino nonyiso od bura, ka owacho ni ka bed ni en adier ni ne onyiso jatije maduong' mar kambi mar Kels mondo okaw osigo ewi mbolea ma bandia e loye, ne dobiro e nyim komiti ni mondo oyang adiera. To nikech ok obiro, manyiso ni weche ma kamago gin weche mag miriambo. Kendo pod oramo ka onyiso komiti ni motelne kod Naomi Wako ni ma en wach siasa. Onge adiera moro amora e wach mbolea ma bandia. Jogo monego bed ni ting'o osigo kata msalaba e wach mar mbolea ma bandia en mokwongo dero mar NCPB kuom uso mbolea ma bandia ne jopur kaachiel kod board mane ochung' ne nyiewo mbolea. Mok en onge kod teko kendo onge kod tich moro amora e wach mar mbolea, en jatend migawo. To bende ok onyal ng'iyo budget mar NCPB kaka ne gitiyo kod omenda nikech ok en auditor general, ok en control of budget, to ok en jatelo mochung' ne weche mag omenda e dero mar NCPB. Momiyo ok nyal gure ne ok ong'eyo ka jogi ne otimo tender kata ochiwo rak mar kero mbolea. Jok monego bed ni kawo ting' mar ng'iyo ka pesa mane ogol mar nyiewo mbolea tiyo en control of budget, mano jachan budget maduong' mar sirikal, janon buge mag sirikal kaachiel kod apisa mochung' ne weche mag omenda e dero mar NCPB. Mago e joma onego bed ni imako kendo joma onego bed ni kawo ting' ewi tiyo marach kod omenda mag jopiny e kelo mbolea ma bandia nikech en onge kod teko mar ng'iyo kaka pesa e bad migawo mar NCPB tiyo. Mano en tij control of budget kod jachan buge mar budget kata auditor general. Mago e jok man kod teko mar ng'iyo ni to pesa otiyo nadi e nyiewo mbolea mane onego bed ni ikelo pacho kae. Mogik, Milton bende owacho ni en kaka jatend migawo mar pur oonge kod lony mar ng'eyo ni mbolea ni en mbolea ma bandia to ma en mbolea ma adiera. En otiyo kaluwore kod rieko ma ong'adne kod jolony ma otemo wacho ni jolony mag KEBS ma duol mochung' ne ng'iyo rang'iny mar mwandu e pacho kae ema ne onego bed ni ng'ado ne rieko ni mbolea ma obiro e pacho kae gin mbolea ma bandia. To kane ok gimiye rieko ma kamano motelo, en oonge kod teko kod lony mar ng'eyo ni mbolea ma bandia to mbolea mae ber. Koro owacho ni jogo mane omi ting' jolony monego bed ni ema ng'ado ne rieko bang' timo nonro ewi mbolea mane okel pacho kae ema onego ting' okaw osigo mar nyiso jopiny ni ang'o momiyo mbolea ma bandia ne ochopo pacho kae nikech ne gin kod ting' mar timo nonro ne mbolea go kapok ochak uso ne jopur. Mok jatend migawo mar pur. Jatend migawo mar pur onge kod lony mar ng'eyo mbolea ma bandia kata mbolea ma ok bandia. Mano e gima owacho kendo sani komiti ne odhi yueyo mar saa achiel, bang'e to chenro ni biro dhi nyime kochakre saa aboro kendo nikech chenro ni winjo bura ma kamae rumo odiochieng' ma kawuono. Bang'e to komiti ni mar ji 11 dhi bet piny mar ndiko ripot margi e kama gidhi romeno gin kod thuolo mar golo kawo chung' margi. Ponono ni jokanyo mar komiti ni, thoth jokanyo mar komiti ni oneno ni Mithika Linturi onge kod bura ni magi weche mag miriambo, bura no dhi rumo gi kanyo. Ponono ni komiti, thoth jo komiti owacho ni Mithika Linturi ne onindo e tich mare chwalo bura ma kamano e nyim od bura kama jo od bura biro goyo mar gwelo jatend migawo manyien mar pur. Koro odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maduong' nikech bang' bura ma kawuono rumo, jo komiti 11 dhi romo kendo twak, bang'e to gidhi goyo ombulu. Ka thoth thoth jokanyo mar komiti ni ogoyo ombulu mar tich oko Mithika Linturi, ibiro chwalo wachni ne od bura mondo jood bura duto ogoye ombulu. To ka jokanyo, thoth jokanyo mag komiti ni owacho ni magi weche mag miriambo, ma weche maonge tiendgi, to wach mar tich oko Mithika Linturi dhi rumo e komiti ma kamae. Milton.